Machiegni kendo nyakwarom gajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Anyuola, osiepe kaachiel kod jotelo mag siasa kawuono noyore alam makende mar rapar Josiah Mwangi Kariuki manong'ere kaka JM Kariuki manonegi higni 50 mokalo kendo bang'e kwany ringre katow e bungu Mangong. E alamno manobage kanisa mar All Saints Cathedral e boma Nairobi, JM Kariuki opar kaka jatelo manohero dongruok kod nyak mar anyuola e kinde ngimane duto. Jotelo bende onyiso serikal mondo oket okenge duto mowinjore mondo mi anyuola mar JM Kariuki oyud ratiro margi. Cynthia Onyango nochopo e nyasino. Gi Kariuki mane onegi tarik 2 dwe mar adek higa mar 1975 opar kaka jatelo mane ni kod chia, hera, bolruok kaachiel kod telo makare. Higni 50 bang' tho mar JM Kariuki mane okwanye bungu Mangong ka ringre ne tow, anyuola mare pod ywago ratiro ka giwacho ni nyaka sani sirikal pok omiyo giduoko moro amora. And it's been 50 whole years since the passing of JM Kariuki, and it's very sad that I have to be his great-great-granddaughter without him, and I wish I could have met him, and I heard he was a very good person, and it's very sad to lose him. Both in Kenya and abroad, knew him as a fearless leader, a man of the people, and a champion of justice. But to me, he was simply that, a man whose presence filled our home with hope, warmth, wisdom, and unshakable belief in a better Kenya. Jaod JM Kariuki matin Terry Kariuki opimo gi chuny lit kaka ne giyudo ringre JM Kariuki ka ojwang'e kar kano ringre masiti kaka ng'at ma ji kia, kata obedo ni ne en jatelo maduong' mane ong'ere keto sirikal makinde no tesre. A body, well dressed, he had a jacket, olive kind of, actually it was olive. I knew that jacket because he was given by his friend from American Embassy. So I said, anyway, but he didn't have the shoes. So the first thing to see, his legs. There was a tag, unknown person. I saw his face. That was JM. Jasiasa Jimmy Wanjigi korka kore okwayo sirikal mondo tem matek mondo mi anyuola mar JM Kariuki ratiro kuom nek magalagala mane onegego. Owacho ni bedo ni anyuola mar JM Kariuki kaachiel kod anyuola mamoko pok oyudo ratiro mar nek mar wedegi ema omiyo jogo maseyo sirikal inego maonge ketho moro amora kendo anyuola margi ok yud ratiro. JM's death, we never got justice. That is why it has become easier and easier for people to kill after that. Easier and easier to kill 132 Gen Z on the streets. Easier and easier for the political assassinations of Pinto, of Tom Mboya, of Robert Auko. Terry Kariuki kata kamano, owacho ni kata obedo ni chunygi nigi lit kaluwore kod lal mane giyudo, ging'wono ne jogo duto mane ni kod tudruok e nek mar JM Kariuki. You people who have killed JM, the children here, you saw them. Me, I was bitter, but now I have decided to forgive them, and I have given them. Even if I meet them outside, I'll greet them and tell them, God bless you, God bless you. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.